ti nja dhi Mama Lucy no nyisa ni SHA ok ti ne outpatient ma tiyo gi 10,000 cash money to an mana mwananchi ma kawaida ma Grace mar Mathare North. Koro mage gik ma wadwaro loko to kar Mama Lucy no to wawach maber. Ineno mama hospital Mama Lucy ngini ani mana chung ne hospitende ma Nairobi gite. Koro Nairobi ka ang'e maber. Mama Lucy ang'eyo iye te. Mathare North ang'eyo iye te. Koro japiny bendo nego bed ni ng'eyo ni pogo gik moko. Nitie thieth ma waluongo ni primary health care. Primary health care tiende ni en thieth ma basic. En thieth ma idhi hospital ti dok dala. To nitie thieth moko ma idonje hospital to irwaki hospital. Koro mato outpatient. Koro nitie gimoro kanyo ma hospital ok onyiso ng'ano maber. Mama Grace. Giwach ng'eni to tang'eyo abu wuoyo gi Obwanda emochung' ne Mama Lucy. Kendo ang'e maber. Although Mama Lucy to en hospital county, ok en hospital sirikal maduong'. Ang'eyo hospitende gi ten ke chane mana gero hospitende gi. Koro Mama Lucy ne en ga level 4. Level 4 tiende ni ne en hospital minya donje tithiedhi tiwuok. An emana keto Mama Lucy level 5 kana tiyo Nairobi. Koro level 5 nitie kaka onego bed ni isechulo SHA askorka ithiedhi. Iwinjo wachno maber. Koro mano tiende ni osedonje SHA to pok ochulo SHA. Nitie kaka kawuono kidonje SHA to pok ichulo SHA, nitie kaka osiptende moko ok nyal thiedhi. To kanyo nitie kaka jo hospital go timo makosa nikech iyudo ka 10,000 no oromo donje SHA no. Koro kanyo nitie kaka ng'ato ne dwa nganye Mama Lucy kanyo. Nikech 10,000 mochulo no oromo donje SHA to romi higa achiel. Ma onego bed ni nyise no chule SHA no kasi imiye thieth. Imiye thieth. Koro tiyo machielo be ka mana wach SHA ni.